yearsgi onego bed ni wase transfer nyithindo monego bed transferred out of institutions. To bende woltangi nyisa ni adira nyathi wang'eni nyathi ma ponono nyalo bedo jahigni kata berio kadhi male ma inyalo keto piny bi penje ni dwarango baduoki nyithindo matindo tutimo nango kalo ni ponono en okia kata gima ber ne okia gima rach ne kata kamano we awinja ne Bilha ka intiere county ma Kisumu kinyi makauno Bilha penji kanyo ni e kinde ma bende koro sirikal nochaka yanga chenro makamae mar koro ni golo nyithindo e kuonde ma gidake kata kuonde ma nyithi kiyo dake kitero gi kata kuonde machielo kata kiduoko gi e anyuola nochako kod chenro no ma bende luongo kanyo ni sensitization makamae nutimo ne jogo matiyo e kuonde ma nyithi kiyo dake kende kose nyithindo giwegi bende osebed godo piny ba koro ng'isgi ni e thuolo mar higni 10 mabiro lokruoge kama biro timore mar mondo mi ung'e nyaka pach nyithindo bende. Bilha. Erokamano Joyce wacho ni kane wachako implementation mar care reform ni nwa involve gine charitable children institutions mantiere Kisumu County jotich matie charitable children institutions to bende watimo community sensitization kwa kale chief barazas kuonde mwatiye koro kade wadhi e community nwa nyiso gi direction kata kuma sirikal ochomo e yo mar care reform to gi kaka gimbe ginyalo siro kendo rwako arita mar nyithindo e community. Kane wadhi e charitable children institutions nwawuoyo be gi nyithindo kendo ne waiko gi to kapok mano notimore to nonro be nonyiso ni thoth nyithindo mane nitiere charitable children institutions ne nigi wedegi atamalo 90 ne nitiere gi wedegi nyudo ka nyathi edha ne nigi nyanyuola achiel kata nyathi ne nigi wedegi magin godo gi tudruok to be ahinya thoth charitable children institutions nyithindo ne dhiga dala ka giloro skul koro yudo ka cases mana ma wanyawacho ni abandonment yudo ka nyithindo ne bete institution nikech onge kuma ne gidhi koro ikruok no notimore e charitable children institutions kendo ne girwako mano kendo chakre 2019 no nyaka sani nitiere nyithindo mano oseduok dala kendo dak e families kendo gin kare kendo gidhi mbele arita gi yo mirito gi godo makare. Ailero kanyo makare ahinya nyakore Ramogi ne pod anyalo